Machiegni kendo nya Kwaramogi achije ariyo manyocha omaki ka itudo gi bedo gi iro malungo wang' kata teargas oko mar dala mar jaohala Jimmy Wanjigi kar dak ma Muthaiga pod dhi bedo e od ang'ech kuom ndalo abiriyo ka obila pod timonegi nonro. Achijego ma gin Duncan Odhiambo kod Calvin Ochieng kata kamano oseng'etono ka giwacho ni onge gino machuno ni nyaka geng'negi. Okil margi Willis Otieno dwaro ni wegi thuolo ka owacho ni teargas go ne nie alwora mar dala Wanjigi ma Wanjigi ema owinjore yawne bura ma ok achije ariyogo. Jopuonjre mag skund primar Mangei Manila Ng'ata e kaunti ma Nairobi ni kod midhiero mar onge mar pi kendo kuom dweche 6 gisebedo ka gimanyo pi kokalo kuom yore mamoko. Midhiero mar onge mar pi e alwora Mangei Southlands bende okwako jodak ma kono ma koro kwayo sirikal ni mondo resgi. Chal mar sikund sekondar Mangei mani Southlands e kar chung' od bura ma Lang'ata e kaunti ma Nairobi ok ni makare. En dweche 6 nyaka ne ng'ado dundu makeyo pi e sikundni. Ten sikundno lero ni osechunogi mar manyo yore mag nyiewo pi kinde ka kinde. Kind of cost in this school. In fact, for the past more than 6 months ago, tumenunua maji on daily basis. The school has gone a lot of expenditure yenye haifai. Even ile pesa tungenunua hata watoto ka food, it is not even reflecting anywhere. We are suffering. Na tunaomba sasa tusaidike tuone kama hii changamoto. This is a leadership situation, I can say, because I don't get the point why all these leaders are not responding and yet they are in office. As a result of the crisis we have in the water, the board and the other leadership of the school, we decided to encourage kids to be carrying water from their homes. Jodak malwora ma Southlands bende oyudore e midhiero ni mar onge mar pi kendo koro en dang'ni makagi kacha mar manyo pi kar dag pi magi duto gilaro kendo moko kuomgi wuok ma onge gi pi. Imaji watu wanamkanga saa 9. Unaitiswa 30 kwa siku ndio upate maji. Mimi sisindangi hapa. Na hii maji nikikuja na mtungi mmoja sipewangwi. Nikiacha mtungi yangu hapa hivi maji yangu mtungi yangu sipati. Jogweng' wacho ni midhiero mar nok mar pi obiro kaluwore gi odundu mang'eny mag pi ma otudi e dag pigno ma yande okunyne gi kambi mar Athi Water. Wakati tulichimbua kisima maji ilikuwa mingi sana na ilikuwa inatusaidia, lakini for the last 1 year kumekuwa na shinda. There are very many tappings. Maji imendivatiwa kwa manyumba, wakaaji wapati maji. Johala bende ywago lala magiyudo kokalo e nengo mamalo mar pi e alworano. Kusema ukweli tunaathirika na maji. Unaweza amuka kupika hoteli, unakuta hakuna maji. Ukiambia watu wa mkokoteni wakuletee, wanaenda wakunakuta hakuna, wanaenda mpaka Kibila. Sisi hapa hatuna maji, tunaomba msaada wa maji ili tuweze kufanya biashara yetu mzuri. Jospi bende ywaka ni pi osedok piny kendo gin bende ohandgi okethore. Chota maji na chotanga maji huko na maji ni ya kanjo. Sana sana na uzianga watu wa hoteli. Siku hizi maji imepotea. Na maji siku hizi juu imepotea. Na uzanga mtungi moja 30. Saa hiyo chumi maji imepotea. Saa biashara iko chini. Hakuna makastoma. En geno mar jodak ma alwora Mangei Southlands ni jotelo biro winjo ywakgi kendo kelo lokruok mochwere mar neno ni midhiero mar pi otieki. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.